gi contractors tuma within our area. Bro create tije ni vijana, to vijana bende bro yudo ni ati tich bedo mayot gi bedo considered. Gimoro kendo mar ariyo mar loso ni vijana tich. Wabunge magwa onego bedie ni gi coordinate gi governors, gi MCAs. To gimoro kaka mar kazi mtaani mane former president Uhuru okelo cha. Kazi mtaani. Ilosi ikele gimoro bilano. Makata ka ni gin jok maywe osuptande mo an gode kor gwenge. Tiloso ni ati obedo register mako chakre wuok tich nyaka tich ariyo. Joma kama report ywecho. Ko chakre tich ariyo, tich adek nyaka tich ang'wen kama. Yani ji rotate. I create tich. Onge chieng' moro ni ati jibro we biro Nairobi ni manyo tich kata ji wuok dhi kamoro dhi manyo tich kok wanyal timo gik moko bila gi. To gigi timre ka jotelo magwa tiyo kamoro achiel mok bare dhok. Koro jotelo magwa bende moseyier giti kamoro achiel gine kaka inyalos ni vijende tije. To kuom ranyisi an kose miya telo yiero mwadhieni abro nyiso gi kako nego wati. Nikech an abro tiyo kaka ng'at monyuol gi jatelo, ng'at mong'eyo duond vijende gi ma vijende dwaro. To ng'at ma bende ose interact gi jopiny mong'eyo kaka vijende dwaro. Koro ulamna mana Nyasaye. An ka yudo telo madhi manyo lang'ata ni